penjo moga bich ka indi adhi nywako nigi tedi chiel ke chondiko gi dho ngere mondo kore duok gi achiel ga chiel go te wacho ni mokwongo mokwongo wacho ni nitiere gik moko manotimo projects makoro chalo ka gimo chung wacho ni ang'o miyo weyo ni nitiere gik moko manotimo chenro manotimo kaka county to weyo mochung mar ariyo penjo ni ang'o miyo nitiere chike mane do golo mondo mi Kisumu County olo to gelo kaka sani wacho nitiere ng'at mano wach ni Kisumu onego beni chulo 500,000 to noko chule kaso chako wacho ni nitiere contractors mapok ochul idhi chul gi karang'o kaso chako wacho ni nitiere wach mar choko omuom kuom land rates ma ok opuodhi ni un kaka sirikal ang'o mutimi weche gi abich moketogi mokwongo e wach mar chenro mochung adwa ni mondo mi ong'isa ni mane gi mane mochung nikech an kasemiyo ng'ato kandarasi okay kata semiyo rak ni mondo iti okay to ka wamiyore kodi thuolo maromo kata mana dweche 3 kata dweche 4 okay to mano madano mondo ane kochopo mondo ng'o mondo wane ka itieko kata kitieko to ng'iyo ni contact mana gi mane anyalo gomba ahinya no ng'isa ni magi otherwise ngina nyalo mana wacha koro ka do ng'isa ni magi mata nyalo wacha mar ariyo penja ni tang'o mwatimo kuom joma court oyalo kata ong'ado nwa mi pesa kaka okil ong'eyo ni nitie miluongo ni appeal okay ado wacho ni kaka county government ma Kisumu to gi counties mamoko Nairobi being one of them ok one satisfied gi some of the judgments mosebedo kwayudo from the court okay and many of them was instruct our lawyers and the county law office mondo appeal okay because some of those awards are outrageous Trevor. Can you imagine ni ndalo moko nitie ng'ama nomi an award of more than 5 billion ni mondo county omiye where will county get 5 billion to miyo ng'ato koro in some of those cases ma professor wacho and it is just everywhere king'iyo counties kaka Nairobi for example king'iyo gik magi in terms of legal fees and court those awards maybe again court it will just sink counties okay. Council of Governors keenly and we hope that the senators actually can help us, can help counties. Really, they were meant to stand in the gap for counties kaka senators openjo wach mar payment of payment of pending bills mane gima bende county budget owacho tadwa ni mondo senator mar county ma Kisumu the other senators push national government mondo miwa pesa yeah nikech nyalo mona chulo pending bills kanga ka in gi pesa koso kamano to wacho kodi sane ni other ka pogore gi allocation mar August okay pok ayudo allocation mar September kendo wadhi October bende yeah omiyo mago gin contributions manyalo miyo wabed obed gi pending bills and then counties bende okosebedo ka perform maber okay adira ber e weche mag own source revenue to en chal mar kor lwasi mar uchumi kata mar economy mar piny aparo ni samoro bende gimomiyo samoro national treasury be ok chiw pesa consistently nikech gimbe ok giyude consistently. So national government has a problem in collection of revenue, magikonyo counties, and of course other things. Tomano is the same thing also with counties. Yeah, so counties cannot operate in isolation. Okay. We all can.